Nyasaye otimo ng'wono kendo okinyi machielo mar tich ang'wen mondo mi kamoro arom kodi kata achak aduogi e Lolwe TV mondo mi kamoro awuoye weche mag ngima ma kamoro Muma wacho nodhiero jorieko mag pinyni ng'eyo. Uh, we ane gima itimono mondo ibed mos nikech thuolo mar dakika matin ni Nyasaye dwaro ni mondo mi kamoro owinj wechene kata ine gi wang'i tiwinj gi iti kuom gik ma Nyasaye dwaro mondo otim. Uh, nyinga Nelson Abwao Oloo, an pastor e kanisa mar St. Meshack's Hera. St. Meshack's Fellowship Church nie Kenya ka kuonde duto to moloyo Nairobi ka wan gi kanisa Kibera, wan gi kanisa Ruiru, Juja gi Kariobangi nyaka Kariobangi South. Uh, kuondego nitie jodolo mopogore opogore manyalo wacho ni an ang'ama osekendo an gi dhako kendo onyuola e piny Kano kolwa kamoro Norongo. Orongo kanyo bende agone Nyasaye erokamano kuom uh, jogweng'wa ma kamoro miya support e wach mar Nyasaye ni ka gilemona. Uh, adwaro ni mondo mi kamoro awuoye weche manok ahinya uh, kuom wach mar gima lit ne chunyi. Uh, kapok awuoye wachno kuom gima lit ne chunyi, to akwayi ni ka in gi muma to el koda. Kokamano to indik kamoro wang' isom mos nikech wachni en wach manyalo konyi kendo nyalo gwedhi. Asomo ngeche 14 matindo 10 nyaka 12. Ngeche 14 10 nyaka 12 muma mar Nyasaye wacho kama, chuny ng'ato ema ong'eyo gima litne kata mor ma en go, ng'at machielo to ok nyal ng'eyo. Od jaricho iketho, to od ng'at makare dhi nyime maber. Yo ma ng'ato paro ni ber nyalo mana tere e tho. Kendo mi wang'i mondo walam. Nyasach polo koda piny, Nyasaye manyalo gik moko duto. Chunya oluori kendo chunya ogoni erokamano. Mokwongo Nyasaye erokamano kuom waro ngimana. Nyasach polo kod piny, bende erokamano kuom kela e Lolwe TV okinyi mondo mi kamera aler wachni ma muma wuoye ni otamo jorieko mar piny ng'eyo. Nobiro ne ji ajia. Loch bed Nyasaye okinyini mar tich ang'wen to maduong' par jatichni ma kamoro oweyo gige to obedo mos mondo mi kamoro oluw wachni kachiel achiel. Igwedh jogi kapok giwuok, igwedh jogi Nyasaye moduogo sani, joma noringo mane oa e wuoth bende igwedhi. Gwedh pinywa ni te mar Kenya to maduong' ium nyaka Lolwe TV momiya thuoloni. Omiyo kachako weche ni chak koda e nying Yesu Kristo. Amen. Wach ma wuoye ni nondik gi Solomon maka Daudi. Mondo mi awuoye kuom gima lit ne ng'ato e chunye iye. Ing'e ni jowadwa chuny ng'ato e ngimane to chunyni e kama bende ng'ato goye kwano obed bajedi mapile igole obwongo tirwako e chunyi ni to koro ang'ad bura nang'o obed gigi midwa timo e dalani kanyo uh, muma moro mar Jeremia wuoyo wacho ni ere ng'ama nyalo uh, pimo paro mar dhano ni onge ng'ama nyalo ng'eyo gima chuny dhano paro mak mana ni Nyasaye kende. Koro adwa ni mondo adhiye kodi e weche moko kachiel achiel kuom gima litni. Gima lit ne ng'ato, gino nyalo miyo kata mana chiemo tame. Gima lit ne ng'ato nyalo miyo owuog kata mana e dala modhi obed e tie liel kokumo. Gima lit ne ng'ato nyalo miyo kamoro kata owuogi e dala ma ji ok ong'eyo kuma odhiye. Ooyo, gima lit to lit jowadwa, kendo moko nyalo chunyi ma nyalo chuni ma nyaka iywagi. Moko nyalo bedo malitni manyalo miyo kata mana kirwako lawi to kiwinj ka lawno mori nikech gimoro nitie malitni. Muma wacho ni ng'ama nyalo ng'eyo gima litne en owuon ema onyalo ng'eyo, ng'at machielo to ok nyal ng'eyo. Koro adwa ni mondo adhi kodi mos, nikech Nyasacha ora mondo mi aler kuom gima lit to kod ng'ama nyalo tieke. Chieng' moro achiel wech nobedo malit e piny Bethania kirwago wuoyi mosenindo. Pi wang' ji dhi kala kala, samoro chunyi lit nikech chwori noweyi higni mokalo. Samoro chunyi lit nikech nyathini mane iko mane chalo taya e dalau. Samoro chunyi lit kiparo gigo to dhi kodi, gima dhi kodi mamiyo chunyi lit. Samoko ng'ato nochako maber e tije ma notimo, kane ochunge e tich gino litne nyaka wuono kendo onyalo wuotho kata onyalo bet koparo mowach ni jowadwa kinde mane atiyo gino litne kendo dhi kode. Gima lit ne ng'ato Muma wacho ni ng'at machielo ok nyal ng'eyo to en ema ong'eyo. Nitiere chunje ma kamoro osegore kodi, nitiere chunje ma kamoro osemako ngimani kendo dhi kodi, nitiere chunje ma kamoro odagi ni ok inyal dhi maber. Mumb Nyasaye wuoyo kawacho niya ni od jaricho en ot mok nyal dhi maber to od ng'at makare to chung' achung'a. Ing'e ni nitiere gik moko ma jachien keto e chuny jolemo kata nyalo keto e chunyi kata owari kata obedo ni mama kanisa kata obedo ni jatelo kata obedo ni oluori kata obedo ni oyieri jakom oyieri e kom to jogo ok ong'eyo gima nie chunyi gini dhi kodi kata obedo ni jatelo ma kamoro jodolo rawe ode nitiere gima lit ne chunyi ma kamoro osetamore kata jodolo go biro kanyo girawo pile ka pile to gima lit ne chunyi gore kodi ng'at Nyasaye. Omiyo Muma puonja ni ng'at mondo alerie kuom gima lit ne chuny ng'ato. Ing'e ni chuny ng'ato e kama ngimane nitie. Kendo chuny ng'ato no Muma wuoyo kuome ni onge ng'ama nyalo ng'eye mak mana Nyasaye kende mane odhi e Kalvari. Wuod Nyasaye kende ma kamoro nolo tho gi remo en ema onyalo ng'eyo gima nie chuny ng'ato gokinyi. Ema dwa penji ni gima litni en ang'o? Kata obedo ni kamoro itemo mondo idhi mbele to gino dagi a e chunyi. Obedo ni ng'ato notimoni marach, omoko e chunyi e iye kanyo, dagi wene. Ng'at Nyasaye we wachni niya, Nyasaye manyalo donjo e chunyi kanyo en gi ratiro mar kamoro golo gima omoko e chunyi no oko mondo mi ochak kodi wuoth manyien kawuono. Be ing'eyo ni samoro mako wach nyalo moni kata mana kawo hapi, mako wach ne wadu kata mako ne chuori kata mako ne jayalo moro, isebedo jakuoth ma gino odhi odak e chunyi kendo en e chunyi kanyo ni ok inyal weye mondo itemo weye otamore itemo goye mbaka otamore en e chunyi nikech samoro iparo ni ka iweyo wachno to ngimani ok nyal dhi maber. Ooyo, nitiere rieko ma ka ng'ato dhi oyudo, rieko ma ka ng'ato dhi oyudo kuom Yesu Kristo ma jawar, rieko ma ka jalemo odhi omanyo sani gokinyi, nitiere gima nyalo bedo malitni, gino nyalo bedo malitni ma kata itedo e jikon to litni, ma kata iwuotho gi watni to litni, en e chunyi kendo dak ma kata iidho mana ndege, kata bed ni in pilot iriembo gari, iriembo gari iting'o abiria to gimoro nitiere e chunyi magore kodi, kata obedo ni in isegero odi moro idakie, idakie odi no to gima lit ne chunyi nitie, nitiere ng'at manyalo manyo gima lit e chuny magolo oko, iluonge ni Yesu tinga tinga, Yesu katapila, Yesu osiep Lazaro, Yesu ja Bethania mane odhi odonjo e piny Bethania yudo ka weche tek, Yesu Kristo mane odhi odonjo mane odhi ogolo jo-Israel kama tek e lwet Farao, wachonegi ni uwinjo, ling'uru thi, abiro kedoni, abiro golo gigo ma kamoro lit ne chunyu nikech ang'eyo ni Farao biro mondo otieku, ok onyal tiekou nikech wach mangima ma kamoro nitie mane odhi e Kalvari. Gone loch erokamano Nyasaye ma wuoyo gokinyi ni dhako modhi ofwenyo gima lit ne chunye to nyalo podho e nyim Yesu Kristo mowacho ne Jehova, sebedo malit nandi nyaka ne kamoro yuocha weya, sebedo malit nandi nyaka ne gikaw giga, osebedo malit gima lit ni ema dwaro ni mondo iywa gima kamoro moni kamoro bedo machiwe ing'e ni dhera dhera ke gima ikano e chunyi malit ni no teko mar Jehova ma kamoro noloyo wasigu wacho maber niya ni gima litno en ema onyalo tieko. Dwaro dichuo mabiro bedo mos to wacho ni gima osemona dhi maber, ni nitiere gimoro malit ne jokama, kaparo kata ka wuoda makayo, kata kaparo nyithinda, kaparo kamoro giga mane kamoro jachien okawo to bedo malit na. Nitiere wach, wach monego bed malit ni en wach achiel, kaka ne Yesu odhi e Kalvari, kaka ne Yesu chulo gowi, kaka ne Yesu tieko kuong' mag anyuola, mane monego bed malitni, nikech Yesu Kristo nochwade kod boka mondo mi kamoro jomithiro mondo oa malo. Yesu ni nyalo ani malo nyadichiel kendo gokinyi sani, en monyalo ani malo, noana malo chieng' moro achiel ka osiepena ma kamoro jo-Kristo mane wayalogo injili, joyalo moko nowuok ni gin koro ging'eyo ok ginyal dok e muma, to wach ni kamoro noloya gi bura ni warruok ngima kendo tiyo, onego aked ne piny ruoth polo mokwongo eka mondo ruoth Nyasaye oyaw dirise mag polo. Kama asechope ni achopo nikech Yesu, ngimana ni e lwet Nyasaye. Kamoro gik moko duto te ma kamoro jasigu paro ni dokaw, aweyo ne Nyasaye. Emomiyo asemi ni winjo kama in itieno gima lit ni adwaro ni mondo igoye mbaka Ni to ang'o momiyo gini osiko litna pile ka pile? Kata ka nindo, kata ka chiewo, kata ka an e dier ji oluonga, gini litna lita. Gima lit ne chunyi onge ng'ama nyalo ng'eyo. Kata obed chwori midak go ok nyal ng'eyo gima litni. Kata obed nyathini minyuolo makayo ok nyal ng'eyo gima litni. Kata obed jayalo mayalo ni pile Jumapil e kanisa ok nyal ng'eyo gima litni. Kata obed jowuoth ma kamoro iwuotho godo pile ok nyal ng'eyo gima litni. Muma wacho ni ng'at machielo ok nyal ng'eyo. Wacho ni ng'ama nyalo ng'eyo en Yesu Kristo. En ema onyalo golo, en ema dwa ni itene wachni sani, en ema dwaro ni odiechieng'ni mar ogokinyi kogwen mondo iter wachni ne Yesu Kristo. Wacho ni Jehova osebedo malitna ndi, ng'ama gogo mbaka onge. Sama paro wachno to pi wang'a dhi kala kala. Sama paro wachno to awuok nyaka e dala dhi bet oko mar dala, ago mbaka gi chunje mosetho ma kamoro moko notho kodere, moko kamoro notwe jela maisha, moko kamoro noiki ma kata ng'ama nobedo janeno ne onge. Gin e chunje ma kamoro ago godo mbaka, mago gik malit ne dhako. Ng'eni gima lit ne dhako to nyalo miyo okaw kata simu moman watne mondo ogochne, mano ok nyal rese. Gima lit ne dichuo nyalo miyo kamoro opar kata wuon mare modogi e dala, mokaw wuon moket piny mogo godo mbaka ma gilorre ot nyaka dier otieno ka piny olil, oduogo gi chandruoge no, gino pod lit ne alita. To wan gi ng'at achiel ma ka ng'ato odhi ofwenyo wacho maber ni Jehova, gino osebedo malit na higa ngima, asego mbaka gi ji pok oresa, asepimo nyaka ne waiwa pok oresa, aseluongo nyaka jolemo e oda pok oresa, asedhi e nyaka lamo gi tweyo pok oresa. To ng'at ma koro adwa ni mondo adhi ire en Yesu Kristo ja Nazareth. En ema ka dhako odhi ofwenyo nowacho ni kawuono adwa mako Yesu mondo ogolna gima lit, obiro rucho oko gima lit, obed gima lit machalo tuo kata yath Yesu ni go, obed gima lit ma kamoro inyalo duok ni wegi, Yesu nyalo gole maduoke kuma no ae. Omiyo Muma puonja mondo mi awuo kawacho ni gima lit ni no iwinjo kata mana nyithindi ma kamoro idak e ot ok nyal ng'eyo. Tagone loch erokamano ma Muma wuoyo kuome niya ni jaricho en tichne mana manyo kaka onyalo tho, to ng'at makare biro dhi maber kendo. Emomiyo kawuoyo kawuono gokinyi e Lolwe TV ka, tadwaro dhako achiel mabiro sudo machiegni to wacho ni Jehova gigi osebedo malit ne ngimana, kaparo to kamoro ok ane kata kanyalo wuoyo maber e odiechieng'. Magi gik momiyo dendi dhi adhiya, omiyo isiko ka daktari ipimi tuo ok yudi, kamoro iwilo nyaka dakteche, iwuotho e osiptende madongo imanyo gima kamoro chami ok yudi. Be ing'e ni gima ikano e chunyino emomiyo kamoro dendi dhi adhiya? Gimomiyo kamoro gima ikano e chunyino emomiyo kamoro odi ok nyal dhi maber. Apako Nyasaye mangima ma ka ng'ato odhi ofwenyo to biro manyo ne gima lit, biro donjo e chunye iye, biro kelo warruok mar nengo, biro golo chunje mag wasigu modak kode. Muma wuoyo kawacho maber niya ni nitiere ng'at achiel manyalo dhi maber kogeno kuom Nyasaye. Emomiyo adwaro ni mondo ing'i ane ni to ang'o momiyo in iwilo awila kanisa, joyalo bende yaloni to ok inyal yie ni Yesu Kristo en jawar. Iwuotho awuotha e dinde, dwe ni ilemo kacha, juma ni ilemo kacha, telo bende dwa ni mondo odhi kodi, wach Nyasaye tiweyo. To Muma wuoyo ka Solomon ma ka Daudi wacho niya ni winjo, an asekwayo Ruoth Nyasaye gimoro achiel kende, ni mondo omiya rieko moa e polo malo mondo odonj e ngimana. Rieko ni dhako nyalo ritogo dalane, rieko ni dichuo nyalo ritogo ode, nyaka kanisa nyalo dhi maber. Ka ng'ato odhi oywayo mita mowacho maber ni ooyo Jehova, kare gik mosetweya gin gik ma nyaka ne chunya. Iwinjo isiko iloko higa, iloko dwe ka dwe, odiechieng' bende iloko gi gik manie chunyi malit nigo. Awacho ni yaw chunyi ma iye mondo mi iwil gi Yesu Kristo, mondo Yesu Kristo okel Roho Maler mondo odakie e chunyi kanyo, mondo Roho Maler ni omiyi gwethni, Roho Maler ni ochangni tuoche, Roho Maler ni oritni dalani, Roho Maler ni ogwedhni nyithindi kapok idhi ohandi, kapok idhi e tiji. Adwa ni yaw chunyi ma iye mondo igol gima litni no oko, obed ni yori moro nochayi, obed ni nyithindi moko noyanyi, obed ni kamoro jogweng'u ochayi ni gino litni, obed ni kamoro nomayi lowo pod litni nyaka kawuono, obed ni kamoro ni noriembi oko mar dala ni pod litni kawuono. Awacho maber niya, ng'ama nyalo ng'eyo gima chuny dhano paro onge, en Yesu Kristo ja Nazareth kende ema nyalo ng'eyo gima chunyi paro. Omiyo gokinyi sani adwaro ni mondo iyaw ane chunyi ne Yesu mondo mi kamoro odonjie. Kech Muma wuoyo kuom gima lit, gima lit jokama gino, kata obedo ni in padri to nyalo bedo malit ni, kata obedo ni in askofu ng'ama ng'ongo, gima lit nyalo bedo, to ng'ama nyalo gore gi gima lit magol oko en Yesu Kristo ja Nazareth. Onyalo biro kama ji otwoe, kama ji okume, ji ok go mbaka, masira kende ma ji neno. Obed ni ji notho orumo, mano litni. Obed ni kamoro kiwuotho e dalani to liete mineno, obed injinia nonindo, obed ng'ama osomo maber nonindo, jodigri nonindo, onindo nyaka jogo mane riek mane osomo gik moko e dalani kanyo. Koro iparo iywago dayo, isiko kiluoro dala ka ng'ama luoro kamoro ma onge ng'ama konye. Awacho ni kawuono niya, gima lit ni nomi Yesu Kristo, kata obedo nochayi, kata obedo ni piny ojwang'i, kata obedo ni jodalau oseringi te, gino litni, mi Yesu Kristo ja Nazareth en ema onyalo tieko gima lit ne ng'ato, en ema onyalo kedo gi gima lit ne ng'ato, en ema onyalo golo oko, en ema onyalo kweyo ng'ato ka chunye lit, en ema onyalo kelo ne ng'ato kwe dala. Iwinjo dhako, iwinjo dichuo, kamoro amora mibede, janeno mar lolwe, asemi kawuono niya, ajuoke misedhiego ok bi kelo, ok bi golo ni chuny lit. Pesa ni mitiyogo kuom ajuoke mag nyakalondo ma kamoro igonie gagigo. An gi Yesu manyalo ani malo kendo, an gi Yesu manyalo gwedhi kendo, an gi Yesu manyalo nuoyo gik moko duto te ma kamoro ni gombo mondo mi otim, onyalo duogo mondo otim kendo. Emomiyo Muma wacho e dwond Hosea ni wadoguru Ruoth Nyasaye, osehinyowa kendo osetiekowa moseketonwa, osehinyowa to en gi ratiro mar keto yath kendo e adhondewa mondo wachangi, mondo wachak wadhi maber. Chuny ng'ato nyalo bedo malit jokama. Ing'e ni ka chunyi lit to kata ilamo lamo ok dhi. Ka chunyi lit kata igwedho ji, ji ok gwedhore. Ka chunyi lit kata ilemo ni ok iyud konyruok. Ka chunyi lit kata idwaro mondo mi kamoro oluongi e bura, ibiro dhi adhiya gi ringruok to chunyi no pod jachien odhi odakie. Muma wacho ni ng'ama nyalo dwaro gima odakie chunyi mamiyo chunyi lit magol oko en Yesu Kristo ja Nazareth. Ama yie ayie gokinyi sani ni dhako ma ang' nowachi ni Jehova seyie sira, kata obedo ni isedang'ni e piny kimanyo resruok modong' ka chunyi lit koro imanyo, iseparo nyaka jodalau otamore, joma nikawo nembnigi ni inyalo gochonegi, onge ng'ama konyi kata achiel, idong' mana gi chuny lit. Dhako, wach mangima kendo tiyo machalo pan ligangla ma dhoge ariyo en wach Yesu Kristo mane ochuno Yesu modhi e bao malo modhi mondo sande nikech wan, nochwade gi jo-Yahudi nikech in. Wach ni ngima en wach manyalo reso dala, kata obedo ni dala idhi lor, kata obedo ni dala kamoro idong'ie kendi, kata obedo ni samoro ni inyuol maber, nyithindo inyuolo onge makonyi kata achiel. Wach ni gi teko, wach ni gi ngima, en e wach mabiro godo gokinyi ni chuny ng'ato malit sani Jehova ema biro chango. Obed ni chunyi lit nikech tuo modonjo e dalani, obed ni chunyi lit nikech nyithindo moringo oweyi, obed ni chunyi lit nikech dichuo molokoni paro, obed ni chunyi lit nikech tich onge, obed ni chunyi lit nikech ohala mitimo onge, obed ni chunyi lit kamoro nikech ot otami gero. Apako Nyasaye mangima, ng'at ma kodonjo e chuny dhano iye to nyalo golo gik moko duto mopondo, kosegolo to biro kelo gweth. Iwinjo gima litni no, tera tera ne Jehova. Gima litni no, dwar Yesu Kristo ja Nazareth. Gima litni no, dwar adwara dhood Jehova, en ema en gi ratiro okinyi sani mondo mi kamoro muk lodi, gibed mano gur, gibed mano kamoro twe, ma kamoro bo. Yesu Kristo biro golo oko, ibiro bedo mamor e chunyi kanyo, ibiro pako Nyasaye, ibiro chikori kiwacho ni Jehova erokamano kuom golona chuny lit, kendo ibiro dong' kitimo neno ni kinde moko chunya ne lit nikech nyieka ne kamoro ok dwara, to kane adok ir Nyasaye notimona ng'wono. Ibiro bedo kitimo neno ni kinde moko chunya ne lit nikech kama nanyalo gere kata oda onge, Nyasaye notimona. Ng'at matimo ne ji en Jehova, ng'at matimo ne mon liete gi nyithind kiye en Yesu Kristo wuod Nyasaye. Emomiyo gokinyi sani alero wachni ni ng'at ma chuny manyalo ng'eyo gima nie chuny iye, ng'at manyalo golo chuny lit en Yesu wuod Nyasaye. Emomiyo kamoro amora ma intie, chijane gi ngimani, tipenj nang'o momiyo iwuotho gosigo, iting'o chuny lit ma kamoro ni e chunyi kanyo, kendo gini omondi omiyo wiyi chalo ng'ama wiye bende ok ler, igo mbaka kendi e yo, iwuotho awuotha ma ok inyal ng'eyo kuma idhiye. Nyasaye nitie, Nyasaye nigi ng'wono, wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye nigi teko, wach Nyasaye ni nodhi olimo Petro gi Andrea gini, wachonegi ni uwinjo, adwa ni mondo kawuono uchak udil tor kendo. Yudo ka yawuoyi osesandore, chunygi lit, ok ginyal neno rech e dier tieno, e dier nam otieno tulu. Kane Yesu jatelo obiro, wachonegi ni koro gima dwaro, chak udil tol kendo. Kane Yesu onyisogi kamano, ne gimako mohingo tekregi. Ooyo, Jehova wacho niya ni koro gima odong' en ni koro gima idwaro kuomi en ni mondo iluw bang' Yesu Kristo. En e ng'ama nyalo rito dalani, en e ng'ama nyalo rito nyithindi, en e ng'ama nyalo gwedhi kendo en e ng'ama nyalo resi e lak obadho mar jasigu. Obed ni gichiki, obed ni gigombo ni tho, mosemiyo isebedo gi chuny lit, kendo in kidhi e bura, gimoro amora miwacho kata kiromo gi osiepeni en mana ni tem ma kamoro ikale. Awacho ni giko temno en kawuono gokinyi sani, ma ka ang' igo chongi piny tirie badi malo tiwacho ni Jehova, imakna chunje ka chunje mamiya chuny lit. Nyasaye nobiro winji, obiro timoni ng'wono, obiro resi e lak obadho mar jasigu, kendo obiro bedo gi ratiro kuomi. Emomiyo kamoro amora ma intie, kaw ane it mondo iwinj wachni. En wach mopandi ne joma riek kod joma osomo. To en wach mangima kendo tiyo. Onyalo resi, onyalo goli kama intie. Iwinjo chunyi litno mama, kamoro ng'ama osewaro ok onego bedgo. Samoro nowari chon midhi ikaw chunyi lit ming'iyogo, kendo iwacho ni jowadwa an to maga gi tinde ang'iyogo. We ng'iyo gi dwaro mar jasigu to ng'i gi teko ma ka Jehova. We ng'iyo gi pach jasigu Satan to ng'i gi rieko ma Yesu Kristo kero. Ng'iye gi Yesu Kristo ja Nazareth, en ema komako kodi osiep to kamoro kata obedo ni dhano gombo mondo ong'e gima timi, ok ginyal ng'eyo nikech Yesu biro umi. Muma wacho ni obiro chalo ni okumba, obiro kedoni, obiro umi gi buombe mana kaka gweno umo nyithinde. Daudi wuod Jesse wacho niya, ni an gima dwaro ni mondo adag e od Nyasaye e kit ngimana, ni e mar kinde mar chandruok to en opanda. Mano kisomo Zaburi 27 matindo 4, wachno moraga ahinya ka Daudi wuod Jesse timo neno ni gima dwaro e kit ngimana duto ni nyaka adag e od Nyasaye, ni e kit ngimana ka ka chandruok biro biro mabiro goya to Nyasaye en opanda, anane ber mare e hekalune. Kare ber ni ka Jehova, ng'ama Nyasaye opando, Nyasaye nyalo gone lweny, ng'ama Nyasaye omako, Nyasaye nyalo kedone, ng'ama Nyasaye omako, Nyasaye nyalo miyo gima odwaro, ng'ama Nyasaye ohero, Nyasaye nyalo changone nyaka tuo, ng'ama dhi ir jasigu to medo chandruok e dalane. Jomoko oseparo ni ajuoke nyalo konyogi, pod gisiko mana ka giywago dayo. Nitiere remo mane ochwer e Kalvari, en remb Yesu Kristo, en gi teko nyaka chil kawuono. Onyalo ane ng'ato malo kendo, kata obedo ni osejwang'i, kata obedo ni osechayi, in idong' ka chunyi lit, kata obedo ni irwako lepi mabeyo, irwako lawe e chunyi lit, nitiere ng'ato ni Yesu Kristo, en en gi ratiro, onyalo duogoni kendo, onyalo duogoni kendo mondo mi kamoro mak badi. Agone loch erokamano Nyasaye ni mosemiya ngima, moseresa mondo alerie wachni, mosegwedha gi teko mar wachne mondo mi kamoro ayalni. Nitiere injili ma kamoro ka dhako dhi owinjo to injili no nigi teko, injili no nyalo konyi, injili no nyalo miyi ichak ia malo kendo, kata obedo ni nyisegori piny, kata obedo ni nyise podho, gimitimo onge, gimaber miloko onge, gimaber miting'o e lweti onge. Injili nyalo resi, injili ni gonyo nyaka jomotwe, injili ni chomo nyaka jogo mosetur, injili ni rito nyaka mondo iliete gi nyithind kiye, injili ni nyalo miyo ng'at mane ocha e gweng' ochako lokre ng'at marahuma ming'eyo. Yesu ni koa ni malo jowadwa, koa ni malo ng'at Nyasaye to en gi ngima. Emomiyo chuny lit, Yesu ema nyalo golo gik moko mamiyo ji dendgi dhi adhiya. Nyasacha wachona ni mondo aler wachni ni kawuono gokinyi kapok ng'ato odhi kamoro amora ni onge ng'ama nyalo ng'eyo gima litni to mak mana Nyasaye kende. To in kaka ing'eyeno, wachie ni Jehova kawuono tadwa ni mondo ka jatich Nyasaye lamo koda e lolwe ka, to mondo jochiende mag wasigu mag mier gibed mag gweng', gibed mag anyuola ma kamoro higni machon ni ywayo kikelo machiegni kichomi godo tir. Nyasaye nyalo gologi e chunyi. Gibedo jochiende ma kamoro nogo e gagi ma moko lamie mowach ni ok nyal dhi, ok nyal dhi maber kendo. Nitiere ng'ato ni Yesu Simba, en ema wuoyo kuome gokinyi sani ka Muma kela mondo mi kamoro ler ni chunyi ng'ama nyalo ng'eyo gima lit ne e chunyi onge to mak mana Yesu kende, en kende ma en gi ratiro. Omiyo ka Daudi wuoyo kuome ni onyalo pando ng'ato e ode kit ngimane duto, to agone Nyasaye erokamano ni kar dak maber ma dhako nyalo dhiye, gigi mondo otim maber, gik mosekethore e ngimani, gik mosekethore e odi kanyo, Nyasaye ema nyalo gi kendo, en ema onyalo ting'o gigo malo. Kata obed ni nyithindo onge kama nyalo dhiye maber, wuonegi notho rumo, kata bed ni mon kamoro dhako idong' kendi, idong' buga, Nyasaye nyalo resi. Itemo nyaka gi dau otamore, temo nyaka gi kwaru otamore, temo nyaka gi yuecheni pod otamore atama. Nitiere ng'at manyalo golo chuny lit. Awuoyo kuome, iluonge ni Yesu Simba. En boka man kuom boka mane ochwade ne wayudo ngima, kuom msalaba mane oting'o ne oyawonwa ranga polo, noyiecho nyaka chumbe mogonyo gi spana gik mane jasigu tweyo. Omiyo kawuono ni Muma wuoyo kawachona maber ni mondo alerie weche moko ariyo adek kuom ng'at ma chunye lit. Chuny lit no jowadwa ok ong'eyo kata ijayalo, ok ong'eyo kata in askofu, ok ong'eyo kata in ng'at mang'ongo, ok ong'eyo kata in maneja. Ng'at man nyalo dak maber e piny Kenya ka nyaka ong'e Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nyalo ani malo, onyalo ting'i malo, onyalo resi. Omiyo kimako kamoro to ang' mondo awuoye kod Jehova mondo mi ang'eye ni ka ang' awuoyo kode, kata obedo ni isetweyi nindo piny, kata obedo ni gik moko oselaloni, Nyasaye nyalo resi. Emomiyo makane kama intieno mondo mi kamoro adhi alam kod Nyasaye, nikech Nyasaye to timo ng'wono. Ogolni chuny lit kuom nyithindo, ogolni chuny lit kama itiye, ogolni chuny lit e odi, kata obedo ni isetuo, ogolni chuny lit okel ngima mondo mi nying Nyasaye oyud duong' kendo mi wang'i walam Nyasaye. Nyasaye mang'ongo, Nyasaye ma jatelo, Nyasaye ma nigi teko, jaduong' oganda lweny. Alami gokinyi Nyasachwa e Lolwe TV ya Jehova. Rie badi ne jowinjo, rie badi ne janeno maneno, rie badi Nyasaye nyaka ne chi liel kaachiel koda nyithi kiye, rie badi ya Jehova ne jatuo mosenindo piny, osetemo gi yedhe ma kamoro uso gige orumo. Nyasaye ane malo nyadichiel kendo irese e lak obadho mar jasigu, igolne chuny lit mokwamo kode. Nyasaye jogi ywak Yehova ng'ati kamoro wuoyo kodi mondo mi kamoro irese. Wuora kireso Nyasaye to wanagoni erokamano ka wayudo ripot ni kuom lamo ma kawuono ni Jehova jatuo chango, kuom lamo ma kawuono ni Nyasaye ondik ng'ato nyaka e tich, par ng'at moting'o nyaka barupene, kuom lamo ma kawuono ni ei Ruodha itimo ng'wono gi hera ne jatichni ma kamoro ne otwe mowuok e jela. Nyasaye anapaki anami nyingi duong', wene richone tirese tigwedhe ya Jehova mar polo malo. Gwedh Lolwe TV gi management mare te kotene gi owadwa Nick, tigwedh nyaka jotichni Nyasaye wasumbi mayalo injili ka chenro duto madhi nyime be wakete lweti. Erokamano Yesu Kristo, gol jogi e lak obadho mar jasigu titim ng'wono tigwedh nyaka joyalo te to nyingi yud puoch kod pak e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. Nyingega Nelson Abwaulo, kaka asewacho an senior pastor e kanisa mar Hera, St. Meshack's Fellowship Church, Nairobi, Kariobangi North. Kidwaro mondo otudi gi joyalowa kata idwara ti ibiro go namba madhi miyino kiwuok town bi gi namba 14 Njogo Road, is number 26 Thika Road, lor All Soaps tigo namba mang' namiyino itudri bende gi pastor wa ka in e piny Kibera kata e yo Ngong kocha wan gi pastor Ayub Ouko ma wuod Okech mosiepna ma bende oketo nema gi roho maler e bwo kanisa ka en gi mine madongo kanyo kendo gilalore e weche mag Nyasaye. Kanisa wa mar St. Meshak otelne gi moluor Dr. Esbon Omwandho Njera kendo dioceses wa te Nyasaye mondo ogwedh askofu duto, Ogina wuod Okuto, Senior Bishop Japheth Onyango ma wuod Nyakach, Nyasaye no mondo ogwedu gi Vicar Generals wa mag kanisa. Ago ne Nyasaye erokamano ni kamoro amora ma intie pinyni mar Kenya, kigochona e namba madhi miyi ni to ibiro yudowa. Wan gi offices mopogore opogore mag counseling, mag mine kod mag jo youth. Nyasaye mondo ogwedhu kendo kidwara to iyuda e namba mamiyino 0710 385 116 nono abiriyo achiel nono aboro adek aboro abich achiel achiel auchiel. Namba na mar Airtel en 0739 753 5262. Kendo Nyasaye mondo ogwedhu nyaka wanere tich ang'wen machielo. Amen.